gomen wae ni nwadwaro ni wan gimolo ni predictability and certainty e weche ma jok manie peace ni ka ina peace to nyal goli samidwaro tiketo ngama chielo koro kaino sa gimonego beno atimo ni wan gimolo ni a delicate balance niya impeachment okonego beni ana tool for intimidation to kendo chako ng'iyo niya ng'at manie peace ma misbehave be wang'iyo ni to ere kaka wanyalo ng'iyo accountability koro competing interests ariyogi nyaka wang'i kaka wa balance gi emomiyo nwa kelo wechegi mae mokwongo e katiba mwang'iyo wach mar thicho jalup jatend ker oko miboyo ni wechegi gin wendo kes kata samo wadhi mbele ka nitiere mudho kech wakia ni to seche makoro apisni onge ng'ato koro filling vacancy itimo nango mokwongo king'iyo gimoluongo ni katiba adwa na som ne mana jopiny gi Kiingereza tadhi loko ne gimondo ging'e for completeness of discussion and article 118 of the constitution wacho ni parliament shall facilitate public participation and involvement in the legislative and other business of parliament and its committees. Katiba wacho ni gimora mora ma od bura temo nyaka bed gi public participation. Paro maduong' ni ndalo 14 chakre nyoro chakre kawuono ndalo 14 oningo bed ni ker osechwalo ng'at mogwelo mondo okaw kom mar jalupne otere od bura mandalo 14 then katiba wacho ni od bura omi ndalo 60 mondo kendo katiba wacho ni katiba ko wuoye gimiluongo ni vetting gi approve katiba wacho ni voting katiba wacho ni jood bura bogoyo mbolo ng'at ma ker ogwelo mondo okaw komno koro paro maduong' en mokwongo ni oningo bed ni jopiny ing'iyo iwinjo pachgi wach mar public participation koso mano mokwongo ma ka wadhi e od bura kaka kawuono liekore kuonde ma koni gi koni ni achiel kuom order paper kuom gima gidwa timo en ni gidwaro sidho ng'at ma kero ogwelo koro mano gima liekore penjo maduong' ni ko gitimo public participation gikier koso gikier to do nyalo timo nang'o mar ariyo ang'o momiyo nwaketo ndalo 60 ndalo 60 nwaketo mondo mi od bura thuolo malach mondo ging'iane ni to ere ng'at maber manyalo dhi kanyo machielo nineno jalup governor ma Kisii kano bedo impeached kane governor Arati onominate ng'ama chiel mondo kaw kare IBC no omiye osimbo nondiko ne ni ma has been nominated IBC paro majano penyo ni to kaka IBC nitiere sani bonyalo timo gino koso answer en ne gima ne gi IBC notimo en gima luongo ni administrative function menyalo tim gi secretariat kata commissioners onge nikech commissioners tichgi gin weche mag boundary delimitation weche mag registration mag voters weche mag tayo by election weche mag tayo yiero maduong' mabe oken wach mar nomination koro kanyo kuma IBC donje onge ka IBC sidhe ten mana wach mar administrative function ma CEO nyalo timo ma en gimiluongo ni day to day running of the secretariat koro mano jomoko bene temo confuse jopiny to ber kwa lero ne jopiny malong'o mondo giye kuma piny ocho kilero kanyo ang' med magi wach mar mogik oguda ka Yesu wacho kama oyawre kleo